kendo odhi chalo gi modhi nyalo. Okay. Kojopre ka chiel du mar abiriyo no oro dakteche 2,000 oko osiptende. Okay. Gi nurses gi clinical officers madhi 4,000. Koro total ji 6,000. Chakre wayud loch Kenya ka. Mae namba mang'eny mar healthcare workers ministry oro dichiel. Okay. Nyiso ni gimotimo maneno motimo ni ministers manentie kate ne chuno ka higa wang'anyo dwe mar 3 gi dwe mar 7 wadhi e ndara mondo wadhi mondo dakteche gi oro osiptende. Yes. Koro mano nyisowa ni kare dwale ni en ong'eyo ni mondo mi wayud universal healthcare mondo osiptende oti jotich nyaka ndiki to kendo pesa gi ok odwoko piny kaka nowinjore ma 2017 cha mane pesa moketo dhi chulgi. Okay. Yeah. Ma endi dhi kawo nyaka jomoko manyo idwa ng'ad pesa gi kako so mana joma nyien cohort manyien midhi kawgi. Koro jok mete ng'ado pesa gi higa mokalo cha ne nonego wang'any dwe mar 12. Yes. To waromo gi deputy president mo oloso wach gi pesa gi noko ng'adi. Koro dakteche manondiki dwe mar 8 higa mokalo 1,270 gimichulo gi full salary. Okay. Mondi ka wuon 2,000 gi bichulo mshahara full. Okay. Manyiso ni ng'at moloyo e gini te en japiny nimar osiptende mache onge dakteche ka iyudo ka koro county ka county yudo at least dakteche 30. Okay. Moko 20 moko 50. Ko nyiso ni dakteche dhi bedo mang'eny osiptende, nurses dhi bedo mang'eny. Nyiso ni jopiny dhi yudo thieth ma gidwaro. Mano e gima kwongo mano dwaro gi sirikal ma government. Mano odo ma demands. Ero kamano. Wach mar ariyo mopogore gi internship nen mane? Wach mar ariyo mano dwaro ne en wach mar social health authority. Iyudo ka SHA ne ok ti, nokony jothieth to nokony jopiny. Okay. Nimar ka in gi tuo mar idwaro bede ICU to sani mi mana 4,000 kende. Manyiso ni chuni kata kidhi mana Jaramogi kata kidhi e public hospital nyaka imed pesa. Mar ariyo ka in gi tuoche mag chronic, ore ni cancer, tuoche matamagi. Ywayo jige. Ne gi dwoko pesa piny ka gi golo 500 gi 50 manentiere NHIF gidwoko 1,300. Koro eso gini mawa en social health authority mo jiu jotich medo pesa mang'eny. To sani chuni nyaka med dogi ofuku mondo yud thieth. Koro ka donjo wik mokwongo nogolo mar ICU mar 4,000 per day ok 28. Okay. Nojako golo wach mar cancer mar 300 e higa cha ok 550. Okay. Koro kanyo wayudo yweyo matin. Mar ariyo nowacho wach mar comprehensive civil servant cover ma jotich te mantie civil servant. Yes. Nite pesa ming'ado gi 2.75%. To pesa gimoro mar medical allowance be ing'ado gi. Yes. Koro wacho ni jogi no be ni miyo comprehensive medical cover mantiere under civil servant mano gol gi SHA. Koro ma be chwe winjore ma giketo. Okay. Ma oket ne jotich te mag sirikal. Emani koro ntiere counties moko gi ministries moko ma delay mok chul pesa ni by 9. Koro bang' kanye ma jotich ok yude thieth no. Koro mano gimari mano mani mondo doctors gi healthcare workers gi civil servant po yude cover maka gi hospital to kibed ni thietho lakini thieth mitimo no iwuno kinya yudo. Kaso no cover ni bed ni tiyo ne jopiny be. Ni mar kapo ni SHA ok ti to nyiso ni tij daktari be onge. Tich kidhi hospital ng'ato kobiro mondo thiedhe to ok onya chulo to gin doctors thothne nitiere rooms kata girito. Yes. Koro from administration point ok gibi donjo kacha koro tich be onge. Koro no gini oti. Mano ne request mar ariyo. Okay. Demand mar ariyo. Demand mar adek en wadwaro ni osiptende ma jatije bede kik bede ni gina hospital ma kidhi in daktari no jatuo to ka yore lab to onge reagents. Osiptende ka udino jatuo high lab kodhi e pharmacy onge yath. Koro wayudo ka thothne dakteche wacho ni ineno jatuo ma en gi emergency ma jatuo minyalo konyo to nikech hospital ok onyiewo yath ipoke jatuo ne otho to thothne kotho to wede jatuo ni daktari moko timo gimane timo. Daktari otimo nyawo negligence ma daktari. Koro wayudo ka wach mar negligence ne medore kabisa to ng'iyo negligence ni kuom daktari ok ng'iye kuom hospital ok kuom mar sirikal. Koro wadi mar ni osiptende gi obede gi reagents ma ka the labs to yudo services. Okay. Jiko the pharmacy to yudo services. Emani makoro ng'enyo ok en gima nyatime ok en mar
national government kende. Okay. En both national government gi county County government. governments. To ne agreement mana wasign ga mokal no counties owacho ni gidhi ensure ni osiptende ni gigi madhi konyo jo piny madhi miyo dakteche bedo supported mondo tim services gi. Mano miyo kuonde mapok gigi otimore thothne wan gi ng'anyo. Ok ni kaka sani wan gi ng'anyo moro Kwale, wan gi ng'anyo Kiambu. Kuonde tema gigi pok timore wang'iyo ni dakteche mor kata sani dakteche mor piny gi. Yes. Mondo gipuonje mondo ging'e tijgi. Chuno ni mondo gibed supported gig mag tich. Okay. Tools mag tich nyaka bedi. Nyaka bedi. Ma ka onge to jopiny ok nyal yudo thieth ma gidwaro. Erokamano.